Jodak ma Kajulu mayudore kanyo sub county ma Kisumu East koro ne onyiso luoro margi monjo ma kinde ka kinde kaachiel kod buok ma bende osebedo kibo godo ngimagi kod jomaundu mathoro monjo gi kinde ka kinde kae monjo mogik ma jomaundu go notimo noweyo kanyo ka ng'ato achiel ne owito ngimagi. E kinde go mane giloso kanyo kod jofwambo, achiel kuom jodago eko ma Kajulu oyango kanyo koni notony lak tho e kinde ma bende jomaundu mane ni kod magina ne riko monje kendo ne kwalo mwandu ma korgi lach e dier dalane. Giyango kanyo koni report ma gigoyo kinde ka kinde ne apisas magarita osebedo ka gore Luanda kata odoko nitiere tesende adek mag obila e gwenge eko ma kono. Steven Onyanga Ng'enda kuom attack manyoto timore e oda nyok en gima ber monego timre ne kata mana ng'ati ma ok idwar. En gima kiwinjo kata ne otimore ne enemy mari jasiki to ok inyal gombo. Gin joma biro ma ok inyal go koko, ok inyal ringo, ok inyal alert ng'ata ng'ata. Then gin joma very organized, gin joma ochanore ma mana police ma nyalo chanore kama joma oset military, joma nigi training moro mar military. Kech gin gi commander ariyo, gin gi police uniform, gin gi bunde ariyo, gin gi crude weapon, gik ma ka gigo dhot, to dhot wuok awuoka kende. Dhoudi adek turo bang' dakika adek. Moro gigo mowuok gi frame. Koro wan wakwamna security mondo okonywa. Security kidhire bende helpless. Gimbe gichich mana niya ni nitiere jomoko e diergi manyiso police kuma police nitie, manyiso jokuoge kuma police nitie. Nikech kanyo cha wadhi report to gikonwa ni nyogi timo patrol kanyo giwuok saa 7:30. Tok wuok gi saa 7:30 saa 8 jokuoge omonjowa. Kanyo wadhi ka DCI be ywago the same ywago sida achiel no. Nigi menyo gintie area ni manyo tiyo malonge oyech molokore skat. Ochopo ot saa 10 otieno. To ka giwuok ka saa 7 giwie ni to jokuoge monjowa. Saa 8 wang'e. Koro gimbe giwacho ni chal ka gima nitiere ng'ato. Giywakne coordination margi gi jopiny gi administration mantie ni onge coordination. Chal ka gima nitie ng'ama gone jogo simu ni bwana jogo nogona simu ni gin e area ka kara gintie area kanyo. Koro ero gisewuok koro kanyo safe koro dhi uru. Onge gima timore. Gini ani duonga ni Francis Owino. Gini osebedo katimore kuom dwe achiel. Osemonj mier mokalo 8 gi plode mokalo 3. To gima lit ahinya ni jogi wuotho gi bunde to ka gichopi odi to bunde ni ochikni to chikni nyathini.